Keto akokinyi makawuono ka watemo kete ratil gigo mane jatend piny Kenya William Ruto wacho odiochieng' manyoro mano motelo ne limbe mare masawa mar piny Kenya machakore ayanga odiochieng' makawuono. Nyalo bedo ni notemo mar mondo mi oberre kuom jomasawa kata oluok nyinge kosango mane timore. Erokamano Joyce. En odiochieng' maber ni president koro dhi e piny mar masawa. President mokwongo en wuon Kenya. Kaka chik omiye sani ene muritowa to en gi ratiro mar dhi kumoro amora e Kenya ni. Nyocha waneno kotimo limbe mage, osewuotho e regions mang'eny ma kendo koro sani ochopo masawa. To limbe ne mar masawa is significant, nigi nyiso moro mondo odhi nikech waseneno nyaka deputy mare machon Rigathi Gachagua nyaka ne thi choko pok oyudo time mondo dhi masawa. Koro sani president no yudo opportunity mondo dhi masawa kaka owadwa Odede owacho. Mondo koro odhi oler ne joka be ni chwanyruok nowuok, to chwanyruok ni nowuok kanye. Nikech waseneno former deputy president Rigathi Gachagua nyaka ne riembe en osik ogotach masawa kanyo. Ma osewuothe masawa kanyo te kako wacho ni president otimo kama emomiyo ogole. Koro osewacho ma side mare. Koro sani president bedhi masawa mondo dhi onyis jo masawa ni gini kama kaka notimore. Owadu manwa goloni ama ng'atu manowuok ni nowuok nikech reasons ne en achiel ariyo adek. Nikech king'iyo kata interview manyoro ne en godo. Nyaneno ka jofwambo nyokete tesrem ka penje ni to ere gima nopogou gi jalupni ma oriembe to ni winjo kaka noduoko. No wacho ni ng'ano nitiere kaka nochako yware kata en kode ma nitiere kaka kata deputy president kana en former deputy president mar Uhuru no dhi ga to defend projects, plan and agenda mag national government. To en nyaka ne miye nyaka no kawo deputy ne ni magichak tich igni ariyo gote. Onge chieng' ma deputy ne ni nosewuok mo timore nade mo nyiso jopiny mo defend plans mag agenda. En samora mora mangano ne dhire ne en case after case after case gima notimore nade e kaka noduoko. Koro mae be gima odhi timore, odhi nyiso jo masawa ni jo masawa anabiro ka to an okabiro ni abiro lweny, anabiro monda nyisu gino manotimore nade. To kendo wachno ni neno koepo mar Rigijino kano penje no wach ni anabiro ka wacho wach mar kaka wanyalo konyo japiny. Okabiro ni mondo wawach ang'owa wach Rigiji mohepo story no. Ineno to koro kaka ochako wuoth ne kawuono wadwa ng'iyane reception modhi bedo go nikech kuma die jo central to nyaka rwake nikech en ker onge shida madhi bedo as far as I'm concerned. Odhi donjo kanyo to koro ng'eni dhano en ng'ami wuoyo godo. Ko ero winjo to nyalo winjo, koko ero gire to onyalo tamore. Nikech embe no wacho maber ni at the end of the day jopiny dhi jaje gi tich motiyo. Kotiyo maber ibro duoke, kotiyo marach ibro gole iketo ng'ama chielo. Koro we wang'iyane ni to limbe ne ni ere gimo content. To mar ariyo mogik ni to wadhi pogo iwacho ni dholuo gongero moro ni ipogo manumu gi motuo. Koro wadwa winjo ni kind ji ariyogi kind former deputy president to gi the sitting president ere ng'ama wacho adier e kindgi as far as gigi matiye moretek obedo nade. Yes.